court nikech aneno ni weche gigo osemiyo most of women kawo advantage nikech gidhi e keny ka ging'e ni nitie gima gidhi yudo, ok gidhi ni gidhi dak, gichalo joma dhi tem. But God ordained marriage ni ji odagi, ok idhi tem. Ka isehero ng'ato ni udwa dago udak, to ok idhi temo nikech ineno mwandu. No, ging'ado kes maber nikech dhano osebedo gi hinyruok mar chuny kuom higni mang'eny kaluwore wach mane ka ji okendre kendo kochopo sagi ma giwere to gipogo mwandugi maromre. To mano osehinyo ji nikech samoro ikendo dhako tikendo kata dhako ma en mang'a, to kisekende ni to mwandu uko kendo ubaro kode diere, mano ok en gima ber ahinya. Sani piny tek, onge ng'ato mano wacho ni ati ka dhako owuok dalagi, owuok nono to biro ka senyuombe kendo dwaro mwandu no dhi odaga. Koro mwandu no adhi golo kanye? Kech maybe pesa mana agolo kadhi nyombe nathagora, en ok ogolo kata nduru kata chiel. Koro en odwaro pesa, odwaro pesa mawuok kanye. An wach do kaka nong'ado nyoro noka support ikor kakora neno ni ka nanyuomo dhako nitiere kama noyuda, maybe ne wayudore ka an bende naonge gimoro, en be obiro koonge gimoro, wasedhi kamano ma kochopo ni kata koro aweye kawuono taweye ka an gi siling 50 no emwapok kode.